Chochni okwako chenro mar kepo mar Nases matiegore higani ka en ywak matamre gi nono kowuok kuom Nases manyocha osechako tiegre makoro migawo mar thieth ochungo dhi nyime gi chenro makamano. Odhe manyoro jatend migawo mar thieth Aden Duale nogolo chik mondo Nases mamoko 306 manochako tiegruok tarik 1 dweni ochung tiegruok margi kalore ni mana kaka jowadgi 42 manochungie tiegruok makamano gin bende nyocha pok osidhgi osimbo mar digri. Lit ywak kod chochni makoni kod kocha koro kwako chenro mahigani matero Nases e tiegruok e ute thieth mopogore pacho ka. Kata kapok odiochieng' achiel kalo tok jatend migawo mar thieth Aden Duale lando ni Nases 306 masani dhi nyime kod tiegruok margi ok opuodhgi chako tiegruok makamano kendo chungo tiegruok margi mokuom Nases makoro midhiero makamano omako ywak ni migawo mar thieth njao ngimagi. Revoking our internship offer letters, it just means damage to ourselves because we were prepared mentally, financially, and everything we have put into this has already, it's being shown that like it's in vain. Kagilose boma Kisii, jopuonjre go ywak ni chik makamano, dhi ngimagi kaluwore ni moko kuomgi owuok mabocho kagidhie kuonde manoketgi gitime tiegruok go. We've spent so much to be here. Personally, I come from all the way from Nakuru, Nikamagretooko, and right now I'm being told that my internship have been cancelled. All this through, my book is already filled, and now going back to take my letter in the name of it has been cancelled. It's really, it doesn't make sense. Jopuonjre go wacho ni kato bedo ni poko sedhigo simbo mar digri gisetiego kidienje duto mag tiegruok kendo giyudo lony madwarore. What else are we supposed to do? Because we are awarded the degree. It's only the debts which as per the universities, most of them we can't graduate alone as nurses. So we are waiting for other students. But as the School of Nursing, most of us were awarded the degree. So it's really unfortunate and we are calling for justice. Giseyo duol mar Nases kod migawo mar thieth kuom yulo e tijgi kagilero ni chenro mar tero gi kuonde tiegruok notim nyadinwoya kendo puodhni giwinjore chako tiegruok makamano. Remember, we submitted our documents and everything for almost 3 times. Number one, the school submitted our list. We were confirmed by the Nursing Council of Kenya. They called for another resubmission. We were still confirmed as we have merited and certified the Board of Examiners at university level. Later in the offer letter, they've clearly stated that with a completion letter indicating that you've completed the program, you are eligible for internship. So revoking our letters on the ground that we're not graduated is absolutely illegal and violations of the terms and conditions of internship. Kuom listi mar jopuonjre 2,098 manotere kuonde tiegruok tarik 1 dwe mar 7 higani, 348 nyaka sani osema obok maggi. Jopuonjre 306 manyochung tiegruok margi wuok e mbalariany mopogore pacho ka kamoting'o Baraton, Catholic, Daystar, Egerton, Kirinyaga, Masai Mara, Masinde Muliro, Meru, Uma, Kisii, Pwani e kin mbalariany mamoko. Kata kamano koro en fuong'ruok ne jopuonjre mamoko 316 manore mido thuolo mar tiegruok kata obedo ni gin kod gimoro amora mapuodho gi timo tiegruok margi e higani. Ka migawo mar thieth ochiko gidhi omo obok maggi tarik 1 dwe mar 8 kendo chako tiegruok makamano. Opira kendo chako duoki e lwet migawo mar thieth mar rieyo chenro mar kepo mar Nases madhi e tiegruok e ute thieth mopogore. Kopogore gi wach mar Nases kanyo en ni manen jalar kom mar jatend piny Kenya Ruben Kigami omako bura e doho ewi nek mar rowere kod kethruok mar ratich oganda e pacho ka mawacho ni sirikal obuono kata obedo ni piny Kenya en achiel kuom pinje manoketo kokgi e rito ratich oganda. Mae biro bang' apis mar jomin buche koso mako burano